machiegni koromogi kaka pile tudri kodwa na mar ote machuo kenarie de kauchiel nono kao kamano bende yudwa kanye mbui mag oganda wantie achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV, wayudore achiel kachiel e mbui mar YouTube Ramogi TV, bende yudwa kanye mbui mar Instagram kachiel kod mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en Julius Migos Ogamba oyier ka jatend migawo mar somo ka bende obiro kawo kar Ezekiel Machogu. Julius nigi lony e weche mag chike mosebede kuom higni 25. Nyakoromogi magi moko kuom jogo ma bende koro oyier madwani mondo mi alerni moko kuom kara wang'i nondgi magi jotend migepe moyier manyien mane wasewacho kacha ni gin ji 5, ji 6 mamoko onuore. Koro Julius Migos Ogamba osombe en gi lony e weche chike mosebede kuom higni 25. Kopogore kod mano bende sombe chalo kama eri entiere kod postgraduate diploma e weche mag chike kowuok e skul mar chike mano Kenya School of Law e kind higa mar 1992 nyaka 1993. Bang'e kanyo bende osomo Bachelors of Law e mbalariany ma Nairobi e higa mar 1988. Kowuok kanyo wadwani mondo mi warang tije ma en jatend migawo manyien ma owal e migawo mar somo iluongo ni Julius Migos Ogamba. Koro tije en achiel kuom jodito kata en achiel kuom jodito e sekta no mar e kambi mar chike e boma ma Nairobi kaeri. Kabende kopogore kod mano wadwani mondo mi wang'i jatend migawo machielo ma en Debra Milongo Barasa. Mano en jatend migawo manyien nyakoromogi e weche mag thieth. Barbara ni to en ng'a? Barbara en laktar e lony mar yedhe kod tuoche malandore mosetimo kuom higni 15 sani. Bende osetiyo e suptende piny owacho mag ji giwegi kod riwruoge mag oganda. Barbara nene oparama mbele e kinde muoch tuoche kaka COVID-19, Ebola kod tuo mar nyaldiema. Mano jatend migawo manyien mar weche mag thieth ma bende kawo kar Susan Nakumicha ma bende ne jatend migawo mar thieth e thuolo mokalo mane sirikal mar William Ruto. Pod wadhi nyime kod rango nonro mar Debra Mlongo Barasa kama bende sombe en osomo Masters Internal Medicine e mbalariany ma Nairobi mane kindiga mar 2012 nyaka 2017. Toke kanyo bende Barbara osomo Masters Infectious Diseases. Kabende Debra osomo kata en gi Masters Infectious Diseases mano somo e London School of Hygiene and Tropical Medicine. Kopogore kod mano bende en kod Bachelor of Medicine and Surgery kowuok e mbalariany ma Nairobi e kind higa mar 2001 nyaka 2006 ma jatend migawo mar thieth ma owal manyien iluongo ni Debra Mlongo. Tije chalo nade? Osetiyo kaka consultant e internal medicine physician mano laktar ma bende notiyo e migawo no kata duol mar CHANF. Kopogore kanyo bende osetiyo kaka consultant mar infectious diseases e riwruok mar piny ngima mar weche mag thieth mano WHO. Kopogore kod mano bende osetiyo kaka laktar internal medicine Mata kata od thieth no mar Mata. Mano jatend migawo manyien mar weche mag thieth. Watieko kanyo wadhi jatend migawo mar adek manyien mani luongo ni Eric Muridhi Mugam ma oyier e migawo mar pi. Nonro mare kata owale. Nonro mare chalo nade? En civil engineer gi lony mar higni 8 ahinya e sekta mar pi. Mano midusa e weche kata sekta no mar pi. Somb Eric Muridhi chalo nade? Osomo Masters Civil Engineering, Water Resources, mbalariany ma Nairobi e kind higa mar 2018 nyaka 2022. Kopogore kod mano bende entiere kod Bachelor's Degree e Civil Construction Engineering kowuok e mbalariany ma Nairobi e kind higa mar 2011-2010. Kod auchiel. Pod wantiere nonro mar Eric Muridhi Mugam oyiere migawo mar pi. Tije en jalup project engineer water sanitation development project e pacho kamano tich manotimo. Bende osetiyo kaka assistant project engineer duol mar Kimawasco mano mar pi. Bende osetiyo kaka design engineer Kenya Town Sustainable Water and Supply Sanitation Program. Mano jatend migawo ma owal manyien mar pi. Kopogore kod mano wadhi jatend migawo manyien machielo Andrew Muihia Karanja
Karanja owal e migao mar pur. Migao mar pur e thuolo mokalo yande obetie kod Mithika Linturi. Andrew nitie gi lony mar higni 36 e weche mag dongruok mag pur. Kopogore koda mano, pod warango nonro mar Andrew Sombe entiere koda somo rang'iny mar PhD e Development Economics and Policy kowuok e mbalariany moro e piny mar Netherlands nosome kind higa mar 1998 nyaka higa mar 2002. Bende nitiere koda Masters e Agriculture Economics kowuok e mbalariany ma Nairobi e kind higa mar 1987 nyaka higa mar 1991. Bende nitiere koda Bachelors in Agriculture kowuok e mbalariany ma Nairobi e kind higa mar 1984 nyaka 87. Wadhi nyime mar rango nonro ma jatend migao manyien mar pur. Tije chalo nade osetiyo kaka lead economist e State Department of Livestock mane sirikal mar Kenya. Bende osetiyo kaka lead consultant e nono chwalo omenda ne jopur e puothe mikwoe pi mano State Department of Livestock podi e sirikal mar Kenya. Bende osebedo senior agricultural economist e World Bank. Ka bende notiyo e boma Nairobi ka osebedo achiel kuom jotim nonro e mbalariany mar Egerton Tegemeo Institute. Nyakoromogi mano en jatend migao manyien moyier e migao mar pur. Wadhi jatend migao manyien machielo ma owal e migao no mar tudruok ma en migao ma e thuolo mokalo ne otelie kod Owalo. Koro sani ibido kata owal Margaret Nyambura Ndung'u e migao no. Nyambura ntiere kod telo e weche mag mbui kod tudruok. Oseloso chenro mar somo e weche mag mbui mitiyo godo kod kuonde tiegruok mopogore e pinje mantiere Afrika. Mano jatend migao manyien e weche mag tudruok. Sombe chalo nade? Margaret ni kod postgraduate fellowship kowuok e Shwane University and Technology mano mar Pretoria kind higa mar 2012 nyaka 2013. Bende nitiere koda PhD Information System kowuok e mbalariany mar Nairobi mano somo e higa mar 2011. Margaret bende sombe pod osomo MBA Management Science kowuok e mbalariany mar Nairobi e higa mar 2000. Bende nitiere koda Bachelors Information Science kowuok e mbalariany ma Moi mano manotime e higa mar 1996. Nyakoromogi magi nonro mag jotend migepe 5 manyien ma owal kawuono. Tij Margaret chalo nade? Margaret osebedo Senior Research Manager e Global Digital Inclusion Partnership. Bende osebedo jatim nonro mar weche mag lony kata arita mag lony e bwo lony manyasani mano Cyber Security Mentorship Kit e bwo Gender Justice in STEM Research e pinje mag Afrika. Nyakoromogi magi gin nonro mag jotend migepe manyien. Bende osetiyo kaka Senior Regulatory and Internet Governance Expert ochwal nyinge e Commission mar AU. Ka bende en jalony e weche mag ICT Authority e migao mar somo. Nyakoromogi mago gin weche kata mago gin lony mabende jotend migepe manyien nitiere godo. Mago jotend migepe manyien ma owal mar mondo mi obede migepe mopogore. Mana kaka ne wawacho 6 mag jotend migepe mowal kawuono gin monwo mane nitiere e tend migepe go e thuolo mokalo. 5 modong' gin jotend migepe manyien mabende koro wachiwo nonro mag geyo machalo kamano. Nyakoromogi wadhi nyime kapod